school system. To ngama koro nika enga. Onego beni policies mag minister. O en ko biro to biro ng'iyo ni to jo public health no wacho nuango about this. Koro kanye ndigi mane boss wacho ni to quality and assurance standards department mag Ministry of Education. Begitiyo gitemo their job. Because in kagi biro makoro kikwa sasa migoso gamba kende. Eni nikech osemi tich. Staron kad kose gama momia nyako moradago. Ok nyal chako nyisa ni nyaka nyuol kode ma nyithindo adek. Mano koro mai creativity. Kendo my responsibility. Gima koro jogi timo ni wawacho ni yes Ogambo to nego beni as a matter of lony mar piny to nego beni wacho ni magi oseninde job okose rain terror kata o administer the ministry well, but everyone must take responsibility. Kan japuonj ato role mana timo at this kind of case benti report ma the principal mar Utimisi Academy osendiko ni magi challenges mantiero modhi minutes gichen memo keep minutes mag school ni to bende asemiyo jo board mung'eyo this thing ematimo nikech ka chairman of board of management then deputy inspector general of police surely mano ng'ama nigi a lot more responsibility. An osemiya an madak kae an man gini diago onego bende mano endo gima itimo. Ang'o miyo matron gi school ang'o miyo matron mondiki kaendi to ka en achiel ni tich ohewe no embe no tuo ere ng'ama no stand in for her. Ing'eni magi are the things ma gin small gaps to reka to bende electrical installation of that school bobe to supervise get qualified and competent person nikech ka koro wadwa ma theories ni pod okwang'eyo source. Ing'eni mach kosetimore ok inyal wacho ni koro ni electricity mantie fault. Ibro mamanyo ni ting ni ene mar ng'a. Koro mamiro ka koro girao ni nyathi moro nyalo bedo ni ne yo wang' ni ne chiemo